Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma en Duond Onagi. Ma en Duond Onagi. Mana kamano nyakoro mgajwang kamora mora mitiraka tuluma kende marwa ke chenro madondo nagi chenro makilone kacha chakri chenguk tich nyaka cheng tich ade nyaka cheng Mana kamano nyakoro mgajwang kamora mora mitiraka tuluma kende marwa ke chenro madondo nagi mwana wasenyise kanyono kulone kacho di cheng makawuno chenguk tich tarika paga dek do mara birio gagana rekord proko da uchel kamodhi bido kachel koda Jakom ma city bonya kuram gajwang ma Kisumu madego kode mbaka to nyiso ni to chenro kata mana mag dongruok chalo nade mabende gichwale Kisumu county kachel kod dongruok mabende usekele ndia peny kati kuram gajwang me kamora mara mitira ka thulu makende mono miaruaki kendo idonje kodego mbaka kodhi yango nwa achiel kachiel ni to chenro mage mabende dhi mbele e town ma Kisumu kachel kod Kisumu county magem kuram gajwang me kamora mara mitire akathulu makende maruaki Chuny Onagi TV mondo midonj mangeny kawago ero kamano madonga nyamo kuongo ne obongo nyakalaga momiwa saa machalo koda kamande mano wachako room kendo watwagi mana e Chuny Onagi TV kamata e channel enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1 luwe Facebook pages mago Chuny Onagi TV TikTok Chuny Onagi TV kato will ma subscribe e Chuny Onagi TV YouTube page marwa kawa chako channel yono machalo koda kamandi wan gimoluor Ken Nyanganga mabende en kacha chairman ma Kisumu City Board ako tulma kende marwa kimoshi mwani to iriyo nade Ariyo maber and moso jothurwa ni saore uru kamara mara mauntie. Mokwongo wagoro kamano maduong' ahinya kuom yudo thuolo mari kata bedo ni idich manade to ikawo thuolo makende mondo mi ichope Chuny Onagi TV mondo watwagi ma kamera mari yang ne janeno ma Chuny Onagi TV ni moluor Ken en wuod kanye. Kako osewachi nyinga en Kenneth Ken is half mar nyinga mar Kenneth Nyangaga. An wuod Seme to nyola Kisumu ka nyola Kondele ma dak kendo somo Kondele
ema nene onyuola kendo adak Kisumu kanyo. Bang' somo ka Kisumu ka nasomo e primary schools ma Kisumu ka. Nadhi oko kendo achako somo, amedo somba e universities ma oko. Bang' mano asetiyo gi kuonde mang'eny na graduate kaka engineer mar stima. Atiyo gi jo Kenya Power many years. Bang' mano kendo achako adhi atiyo gi Kenya Pipeline kendo asetiyo kuonde mang'eny in administrative positions. Bang' ne tiyo kuom higni mang'eny ne koro ochopo kama koro awe tije ma oko go denda duogo dala ma wacho ni koro kaka aseduogo dala ka mondo koro akony gero dala, akeny gero gik mantiere dala. Ema bang' mano koro Professor Nyang' Nyong'o kata gavana marwa ma Kisumu ka nene oyiera mabet jakom mar Kisumu City Board. Kisumu City Board basically en joma tayo tije ma itiyo Kisumu. Chon ka unyalo paro, chon ne wan gi jomoko ni ng'at manotelo mane ng'iyo tije makoro watiyo ni iluongo ni mayor mar city kata municipality. Koro kar mayor no tinde emobet board. Board no ok en ni ng'at achiel, oyun a group of people. Kaka sani Kisumu City Board wan dhano 14. Dhano 14 go gin joma nigi lony mopogore opogore kendo yiergi competitively through interviews. Nwatimo interview, koro kuom joma notimo interview gi jo 14 gi neno yier mondo one kaka tije mane Kisumu City dhi nyime. Koro kuom dhano 14 go kanwa bet to nene dhano 14 go noyiera ni mondo abed jakom gi. Kech ng'eni kata kamoro ka ji tiye ji mang'eny akubed gi jotelo manyalo gae tijno. Koro sani abiro ka kendo asebet nuyierwa October mar 2024 kendo wasedhach kwatayo tije ma Kisumu ni gi kwadhi maber gi tijwa mar jo Kisumu as a city board. Koro mane Ken Nyangaga kaka sewuotho kendo kama wasechope kendo kama wachopo kama koro wachope sani ni. Erokamano maduong' ahinya kuom ler machalo koda kamano ne Koram Gajwang'. Pod wan kande kachiel koda jatelo Kenneth Nyangaga. Kapok wadhi mabor nawacho ni wachako ga chenro ni gi ngero. Ka ngero ma kawuono en ni dhera riemba inyiedho king'iyo rangach. Joluo nobedo piny e tie ng'owo to gigo kacha ngero ni dhera riemba inyiedho ting'iyo rangach. Inyalo leronwa ngero no? Kaka paro ni dhera nyiedha, dhera riemba en kaka ka ng'ato ma jirandi kata watni kata ng'ama omiyi dhere ni mondo obedie dalani mondo koro irit ne dhiang' no. King'e ni piny ni kaka obet ok dhano te ok en straightforward, matieni nitiere gine. Koro ka ng'ato miyi giri moro ni nyiedho to samoro kata kigolo chak inyiedhe misepir idhi nyiedho chak nyalo wuok kata lita 10 to idware ni koro in be irito dheni nyaka idong'e gi lita moro matin ma kata opogore gi ma idhi wacho ne wuon dhiang' ni ayudoga. Koro kiyudo lita 10 tiwacho ni agolo lita 8. Koro matiende ni samoro kisebedo kinyise kamano to nyalo bet ni en bende ochung' e dhorangach kanyo ng'iyi ni dhera ni endi birite maber kosigoye kosang'o momiyo ogolo lita adi kosiwachna mana lita 8. Koro in kaka wuon dala nyaka imbi ibet kitang' ni dhera ni kaka sinyiso wuon dala ni ni ogolo lita 8 kik obi chieng' moro mondo ojuka ni kare dhiang' ni golo ga lita 10 to an awacho ni en lita 8. Koro aparo ni mano ero e kama ne wach mar dhera riemba inyiedho king'iyo rangach, nikech inyalo bet ni timo gima wuon dhiang' ok dwar ni mondo itim. So mane aparo ni adiera mar wach mar dhera riemba inyiedho ka wang'i ni mana oko mondo kik ojuki kitimo gima rach. Erokamano maduong' ahinya. Kwachako achaka penjona mokwongo en ni ne janeno machunona gi TV ma asamoro digomb ng'eyo ni chenro magu chutho kaka City Board en mane? Number 1, City Board en kaka nawacho en group ma oversight kaka tich itiyo e city. Matiende ni tije monego bed ni watiyo e city. To City Board tiyo on behalf a law governor. Governor mar county ma en tije mondo oriemb tije monego bed ni itime county te.
but kaka oyier ni mondo obed kotiyo, oyiero board, to board ni ema tiyo on his behalf. Magimara mora mwatimo kaka city board watiyo a law governor. Koro tijwa maduong' en ni kwatimo performance mar tich mara mora to watiyo law governor. Gimara mora mwatiyo. To tich maduong' mar city board en mondo ong'i ane ni to gik ma jopiny me city, jomodak e city wa mar Kisumu kata kamoro amora but marwa mar Kisumu ni wamiyo gi service kaka piny dwaro mondo migi. Nikech ing'eni kaka dhano modak e city nitiere gik ma gidwaro ni mondo migi ma mainly en service. Proper service, pi gidwaro ni mondo migi, ndeche ni dwaro ni mondo los negi, services ilago idwa ni mondo bed kimiyo the city residents. Koro wan kaka board mar city onego bed ni wa on behalf of governor wang'iyo ni joma tiyo ne city bende golo tiyo tijegi maber e law governor, kendo be gimiyo jopiny tich gila ma gidwaro mondo giti maber kendo gi provide services ne jomodak e city gi. Koro mane maduong' mar tij mar marwa as a oversight, but of course gima duong' matimore en ni joma tiyo e city dwa ni mondo mi services maber ne jomodak e city kanyero. Koro mane tijwa maduong' as an oversight mondo wang'e ni governor is able to deliver services maber ne jopiny. Ano kiwacho kachano donjo kacha unit code 2024 nyaka gi sani wana 2026 king'iyo wach kata mana achievement mabende samoro isekele city board kaka jakom mar city board ma Kisumu. Number one, nitiere gik mang'eny momiyo bedo ni watimo ka kiluwo through devolution ema nochakore ni mondo tich mar delivery mar service onego wuogi e central government kabiro to the county government, then mano was the first level mar devolution. So devolution nochakore 2013 eka nowuok e central government kobiro to the county government. So the second level mar devolution onego bed ni koro kwa wuok e city to services mane itimogo mondo koro they devolve to the smaller units closer to the people machiegni gi jopiny. Mane kama koro ne the second level devolution onego bed ni tero services closer to the people. So timo devolution yo kosebedo gima yot nikech kata mana kineno kane central government ne devolve systems gi mondo duoge county okawo ndalo mang'eny. Koro kochakore 2022 to koro ema koro constitution dwaro ni mondo this whole process mondo be devolved or the to the various cities and municipalities. So nitie cities and municipalities mang'eny, so nie low county governors mondo koro ter tijni mondo dhi to the lower levels. So chakre 2024 wasebedo kwa rely on the governor mondo omiwa teko mar tiyo ne jopiny. So process mar kelo tijno nosebedo ka wi governor ma in 2024 no ema notimo Kenya Gazette notice mondo omiye teko mar golo tije monego bed mane gitiyo as the executive mondo koro kel piny to the level marwa ma wantiere as a city board. So nitie processes mang'eny mosebedo katimore. Mokwongo ne en mondo okete the Kenya Gazette ema mondo migi authority. So mano notimore, kose migi authority then governor koro mos ochako kelo teko no ne wan. Kuma wasechope ni chakre 2024 kano chopo 2025 in June nene omiyowa kane osebedo e gazette nene omiyowa teko mondo koro wachak manage and collect revenue in 4 streams. 4 streams mano miyowago ne gin single business permit en kaka joma ng'ado kuom gi osuru within the city. The second one mano miyowa ne en outside advertisement, joma keto boards and billboards gi mondo wachak choko osuru kuom gi. Mar adek ne en what was it single business
land rates mondo wakal land rates, and then the fourth one manomiyowa en mar development of the city. Ko joma ka idwa timo planning to mondo imiwa gini koro en bits and pieces go sebedo ka process ma itimo kod governor, kendo kuma wasechope ni osemiyowa teko mar timo those main resources. Apart from that, ing'eni joma tiyo e city gi chon ne gin e central executive, matin kata jotijwa matiyogi ne gin gani under the county government, but ka koro noseketwa to koro idwa ni wan ema mondo wa manage gi, makata osach gi idwa ni wan ema wachul kaka gitiyo, onego bed ni wan ema wachul. Koro mago gin gik mosebedo katimore nyaka nene wachake 2024 manyi wachope nyaka koro sani. Apart from that, development mang'eny dwaro ni mondo tim gi development partners, wayudo pesa koa central government biro kuomwa, kendo wayudo pesa koa kuom several international development partners, private partners, kata World Bank bende. Koro nyaka nwadonj ka 2024 waseyudo pesa moko moa kuom World Bank under project miluongo ni Kenya KUSP 1. Under this project nitie gik mang'eny wasetimo nderni moko wasetimo, street lights moko wasetimo, kuonde miwuothe bende wasetimo, making'e neno e city ka nitie kuonde mineno mang'eny wasetimo e lighting, but pod dhi nyime nikech sani koro kaka wadhi ni wasedonje stage mar KUSP 2 mabende omiwa gi World Bank, mabende wadhigo nyime, kendo nyocho miwa pesa almost 742 million ma watiyogo kendo wamedo dongruok go e city ka. So wasetimo gik mang'eny nyaka nwadonji, but ing'eni bende ka ji odonjo kamoro ok en gima yot mondo tich go bed katimore. Nitie processes moko, kech nwayudo ka jomoko ni kato mondo ikaw tije mane gitiyo bende ok en gima yot. Koro en process makawo time, but osebedo kodhi nyime maber, kendo wamor ni gik mwasetimo dhi nyime kendo nenore, kendo pod wamedo tiyo as a city board. Erokamano ni wacho ni achiel kuom gino mabende utimo en timo oversight ne tije ma jogo mabendo migepe mopogore opogore mano kaka be gitiyo na japiny eno makare. Ka pinji gin kaka migepe mage ma samoro timo negi oversight kata jotije mage mag sirikal ma ung'iyo ne gitiyo eno makare? First of all, a city ma Kisumu ka nitiere various things mwatimo, kaka for example nitiere jo migapi miluongo ni environment, public health and disaster management. Magi gin migepe mantiere mag government ma wantiere go ma watiyogo. Environment tiende ni kaka ing'iyo ler mar kor gweng', you know, public health bende ngima mar jokor gweng'. So mago departments ma bende watiyogo e city ka. Mage migepe mwatiyogo. Mar ariyo en migao mar infrastructure, ICT and urban planning. Mano tiende ni kaka iloso nderni, kaka iloso gik miloso within the city. ICT en kaka internet planning, and then infrastructure development, kaka iloso nderni within the city. So mago migepe mantiere ma wa oversight kendo waneno ka gitiyo ne jopiny ka. Secondly, pesa kubiro, tij pesa ok en tich mayot. So nyaka ubed gi jo finance, so wan gi migawo mar finance, wan gi migawo mar administration, joma watiyogo, HR, mago bende joma wa make sure ni wa oversight ka gitiyo within the city. Sapa ni mago kendo audit and risk, wan gi migawo mabende ng'iyo ochung' kaka gik moko te tiyo, en audit, risk and compliance. Migawo matiende ni kaka watiyo kata ka waluwo chike mag constitution, wan gi chike mag audit, kaka watiyo gi pesa mag jopiny, onego bed ni wan oversight kendo wang'iyo ni to ka audit gi otimo gimoro bende wang'eyo kendo waluwo gik ma gi point out ni as audit nitiere makosa kata nitie gik moko moko osebedo kwatimo maber, then waneno kaka wa improve gi. Kind nyisa tudruok mane kind city manager gi city board? City board timo oversight, to nitiere joma tiyo e bwo city board. Koro joma tiyo e bwo city board gi gin a group of people miluongo ni administration. This administration obedo headed by city manager. Koro city manager report to board about day-to-day running. City manager matimo day-to-day running mateni kaka itiyo ne jopiny on a daily basis. Koro en o report to the board
on day to day, but wanotimo oversight to make sure ni en as a city manager oran gik monego bed no timo ne jopiny in an organized and proper way. Okay. Awinji. Penjo na ni umi instructions koseno otima embe oluwo channel mareyore. Wabet piny as a group to wang'e ni onego bed nikech wan gi Before structure. execution. Before execution wase bet piny mwang'e ni as a city mae gima wadwa watim. To koro kiseng'eyo ming'e ni mae gima udwa nutim, ok inyal time as a board. Koro umiyo gi responsibility. Ma city manager man gi responsibility mondo otim gik monego watim ne jopiny. Koro en emo head sections mantiere kanyogo mo ensure ni gi implement gik modwa ni mondo tim. To wan bende ka ok otime maber to en ema wapenje ni ang'o momiyo gini ok otime maber. Koro en the executive head mar joma tiyo e city. To joma tiyo e city go to report to us through city manager. Ma city manager ok tim gik moko gi dwache, otimo gik moko gi oluwo gima omiye en otim. Onego bed ni oluwo gik monego otim. Ma blames ma wuogi kar ok onego bed ni wacho ni city manager matimo, city board ema golo chik no. Nitiere gik motimo, ing'eni ka koro ok ang'e ni utu ka itiyo nade, koro maybe kaka in gi jatendi, to jatendi expect ni mondo itim tich machal kama. Koro en omiyi authority ni mondo ibi tim tich nikech ok dobed ka. To ok ochuno ni gik miwachogo en gik mowacho ni dhi wach kama. But ing'eyo the line monego bed ni tiye. Koro nitie gik moko ma samoro timo ma bende nyalo bet ni ok oluwo kaka wadwaro, to kotimore kamano to waluonge to wapenje to gima notimore ni ang'o miyo timore kama, to kotimore maber to bende wawacho ni wapuoye kaka ng'ama tiyo. But en onego bed ni otimo gik moko kaka wadwaro ni mondo otim. Mantiere kuonde moko mosetimo moko wacho ni notim. Nyalo bet. Nitie wach moro wachore ka ndie jomoko osebedo ka complain ni to e kind city manager kod city board ere jalo ma bende nigi authority manyalo wacho ni magi ma monego bene tim. On a daily basis city manager ema nie ground. Matende ni ene motimo gik moko. Wawach kata ni for example, kidwaro adier wan as a city board wabet ga ni mana kwa bet a meeting kendo wayudo report on once every 3 months. Koro daily happenings kaka for example nyoro winjo ka ne ntiere weche moko manyotimore e city, kata ka ntiere gik moko matimore e city, kata flood moro nitie. On a daily basis ene monego bed no winjo mago, onyalo timo onyalo respond because ene e ground. Koro ene manyako respond. Koro gigo as an employee onyalo timo kaka ong'e ni onyalo timo nikech en ben ng'amo lony, otimo on behalf of the city board. Makantie motimore marach to pod wan nyaka wa take responsibility nikech o report to us. To wan bende kotimore kaka ok wadwar to wanyise ni bwana ka to ni timo marach to the mondi loss irekebisha. He is among the 14 members. Yes, he's the secretary to our board. So he's among the 14. Yes, among the 14. He wacho kacha ni na ultimo interview to en kana bedo kode na wacho ni en Professor Nyang'nyong'o no miye position kaka reward nikech na en very low kono timo ber kabisa. Kane wabiro wan wabidonje board, wayudo ko tayari en kanyo as a city manager. Koro city manager ing'eni en kanyo but law wacho ni en part of the city board as a secretary. Oversight motimo uwinjo ka Kisumu City kata mana CBD jopiny dwaro ang'o kata ang'o mahinyo japiny mabende samoro seche ko ne itu ma osetemo achiel ariyo adek mondo manene gino japiny oyudo ratechegi. Mokwongo as a city wasani very big. Wan gi wards 14. Wards 14 gi ng'eny. Gin wards modhi kichok mo Rabuor, idhi west, Kajulu West ka, idhi nyaka Holo. So en central city ka, en a big ward. But ka king'eyo all the cities, chon ne gin gwenge. Koro ka ne gin gwenge, to ne gin jogweng'. Koro ka gidwaro ni mondo gibed e city, ntiere gik ma city bende dwaro ni mondo gin be gitim. Number 1. To bende ntiere gin bende kako disebet part of the city, ntiere gima in bende nyaki dwar ni jo city otimni. Koro gima neno ka jopiny timo, gimor ni mondo gibed part of the city. Nikech giparo ni as a city onego bed ni wamiyo gi services ginang'o, waloso negi nderni, waloso negi chichni, waloso negi lights mantiere gwenge gigo, kendo wa organize mondo
mondo gweng' obed maler maber kendo matiyo maler. However, gima ok ging'eyo ni number one, kisebet city kaka idwa ni mondo jo city okonyigi, in bende nitie gik ma ochuno ni nyaka itim nikech koro in e city. Among those things, and for example, kisedonje city nyaka ing'e ni nitiere rates kata osuru monego bed ni igolo mondo kony city mondo timni services midwaro. Koro onego bed ni chulo rates maka for example kane in gi dalani ne nitiere kata ka julu koja chon no kichuli rates nikech no keni city, to koro kochuno ni mondo igine city to wadwa ni nyaka ichul rates. Of course mano bwogo gi ni to mae ni mana low manen mar kwara ang'o miyo koro chulo rates. Koro mago gik mabwogo gi, but watemo ni mondo wang'isgi ni ka isedonje city to nitie gik ma nyaka ikori tim kaka city dwaro. Mar ariyo, chon ne ka in ne gweng' kucho ka ng'ati otho to itere mochari to kibiro tikunyo kamoro tiike dalani kanyo. City law sani pogore, dwaro ni ng'ati otho titere gine kaburini kamiike nikech koro wadwa yie ni kaka ng'ato kondele kacha, ng'ato ka nitie manyata kacha to koro ji ikore ika kanyo to nitie. Koro nitie gik mang'eny ma timore mabwogo gi, but of course kwa engage gi mos mondo wanyisgi ni to kaka japiny dwani mondo itim ang'o, nitie gima onego itim kaka japiny, to nitiere gima wan kaka jo city board, kaka jo administration ma jo city bende nitie gima onego wami service, onego wa improve kaka idak e gine kanyo by improving gik midwa ni tim. But of course gin bende nitiere gik ma wadwaro ni mondo gidwaro ni mondo gitim mondo wa improve negi. To ng'eny gima gidwa ni mondo watim negi kaka jopiny en ni mondo wamigi services maber, wamigi pi maler, wamigi lights, wamigi security, ensure ni security nitie maber kuonde ma gidakego. Erokamano. Mheshimiwa en kacha gi background mari ber kabisa sama bende ne wacho kacha ni tiyo gi jo pipeline, tiyo kachiel kod gi jo Kenya Power, tiende ni tiyo gi teko mar sitima. To achiel kuom gigo ma bende wacho ni gin process gik ma bende utimo en ni neno ni service omi japiny. Gino ma bende okwako Kisumu sani en wechogo mag teko mar sitima, ma iwacho ni gino bende okelo kacha medruok mag njore nikech goji koni ahoyaye, lights onge, Kisumu en mudho. Ang'o makelo ma? En gowi ma county ni godo kose city board nigi chenro machalo nade momiyo ma ok timre kama? Security en concern to ken concern more directly involve jo city nikech nitiere security function, police onego bed ni deal gi security. However, role marwa as a security as a in that line ma security and to ensure ni kuonde mang'eny ma ji otimi ohala kaka chirni, kaka ndairni ma ji luwo nitiere gi street lights. Among the things mwadwaro kendo watimo wasetemo ni mondo kuonde mang'eny obed gi street lights. E wach mar street light ni pek mare biro ni number one, waketo street light kendo watemo ni mondo wachor street lights mondo bedi, but gima wasebedo go mwaneno marach ni vandalism okosebedo maber e city ka. Waloso kamoro ma kaka nyalo paro ni recently nyocha waloso traffic lights around Kisumu Boys giri kanyo, mano part of street lights. No waloso Kisumu Boys, moro nitie Patel Flats, moro nitie. To after 2 weeks iyudo ka jopiny odhi mo vandalize gik machalo kamano. Kuonde mag street lights be nitiere controls mang'eny mil control go street lights. Kaka kidhi airport wan gi control point moko kanyero. Kichak idhi kuonde control point gi e kuma automatically switch on power mondo street light gi oti. Tiyudo ka jopiny kar tiyo kodgi maber gitimo vandalism. To ka gitimo vandalism gima biro chuno wani mondo koro kar mondo wa extend lights gi wadhi timo repair. Koro wan gi changamoto kubwa sana nikech kuonde moko nitiere ma wasetemo mondo watimo wach street lights gi, to vandalism jopiny mondo nego konyo mondo watim kaka wanyalo timo. Kama waseloso street lights gi kik mondo giwe mondo ng'at moro gineno mabiro to ketho kuonde ma gine gi. Kaka kawuono ni rariembo ka ka Riat, tiyudo ka pole mar stima street light mtoko biro mogweyo mogore piny. Ting'eni kituomo street light achiel kamano, maybe en achiel kamano to biro miyo lights mang'eny nikech koro waya mantiere kanyogo bende koro ketho te.
ok ti. Koro gik ma kethonwa street light mwaseloso gi gin gik ma miyowa tich matek ahinya. On top of that, street lights mondo wa maintain wan gi Kenya Power ma bende onego bed ni konyowa loso street lights. Among gik monego bed ni gitimo, kwase connect street lights gi to gikonyowa mondo wa operate gi kendo gichajowa bills. Bill mar street lights ok en gima yot nikech oliel for a long time, to bende nwaketo jo Kenya Power go be konyowa timo maintenance. Samoro wayudo ka kata street lights go liel kata godiochieng', ang'e ni nitie kuonde moko miseneno ka gidhi pod giliel to gimiyowa bills ma bills medo mang'eny. Koro bills gi bende managing gi ok en gima yot. To dwaher kata mana the other thing ma dwani mondo awaji nitiere ginene mast moko madongo ma bende light kuonde ma wadwaro mondo lero bedie, chirni. Samoro bende wayudo ka ji okunya tiende kanyo ma ng'ato ketho kata mana cables mantiere kanyero. Koro changamoto ma wan go ahinya marach kundugo en ni street lights man kanyo watemo medo gi loso gi mondo gibed maber, to maintenance bet high kabisa nikech ji ketho gi mok ber. But dwaher mondo wachok medo gi mondo gibed mang'eny moloyo ka gin sani. Sani wan gi a new project ma under World Bank, under KUSP2, ma wadwa medo street lights. To lights mwadwa mek gin moko mopogore gi moko mwasebedo kwa loso sani. Wadwa tiyo gi mag solar. Koro the new project en watemo mag solar. Ber mar solar ni ok gibitiyo gi cables mag Kenya Power gi, nikech wabiro tiyo gi pole kendo watiyo gi ginene gi controls mag solar, mag sun, mag chieng'. Solar tene ni chieng'. So wadwa temo mondo nderni mang'eny mondo koro wa convert mondo street lights gi obed solar operated. Wabiro bed gi panel. Wageno ni kwa chako bet gi magi wanyalo save on ginene bills madongo dongo ma kuom power, to kendo man wabro tiyo kod gi mang'eny mok wachulo gine. But gima nyaka wagine nikech kata mana solar go ka okwa manage maintenance ma ok joketho poles go ok ketho street lights man go kanyo, to wabiro lando street lights gi kuonde mang'eny within the city boundaries. So ng'eny gima waywak ne ahinya ni jopiny mondo konywa rito mwaseloso, nikech ka gikonyowa rito mwaseloso to wanyalo extend mondo wamed cover areas mang'eny within the city. Mama Giesa ne wacho ni city onge gop jo Kenya Power, onge gowi. Gowi to wan go. Gowi kendo wan go mang'eny ma jo power go bende konyowa ndi, nikech samoro kata ka wan gi gowi mang'eny magi to gibiro giyie nikech ka jopiny ywak to giywag ne wan kendo giywag ne kata jo Kenya Power, giywag kata ne governor, giywag kata ne police. Koro jo ginego nyaka collaborate kodwa. So gowi to wan go, to pod wabiro loso, wadwa temo ni mondo wa reduce gi mondo dog piny, but watemo mondo waring from accumulating gowi go mondo wati gi solar as a source mar street lights. En gowi mang'eny? En ong'eny. Ong'eny to pod nyaka watiya gi Kenya Power mondo giwenwa ni mondo jopiny oyud lere. Ng'ato nyalo penjo ni priority nyalo bedo kanye, nikech ka mane achiel kuom gino mabe samoro miyo chiwo kacha security ne japiny to bende osuru bende gichoko. Nawacho ni kara priority mar city board ni kanyo. Ok opare ni maybe ka lights gi ok ti to ka gowi ng'eny to nyalo no kaka budget maru keto mondo gigi bado tika dichiel mondo jopiny biro dagi kwe. Ing'e ni budget en gima iloso ga ni once a year. Kiselose to ilose ni maendi mobro chulo go bill mar jo power, ma wabro chulo go bill mantiere mar ang'o jomosetiyo nwa, joma wan gi gopgi. So samoro wanyalo iko budget ni mai mar maintenance mar bill. To mai mar maintenance ka koro ntiere budget waseloso once a year to gik moko kethore e kore ka. Ing'e ni ok koro dibed ni kendi chaki doke budget mondo iwache ni to koro gimotomore malo koro watimo na. Mwache ni ka gimoro timore ka uno polo muoji ma lights ma wing ma airport chal liel te o close ke budget onge. Ing'e ni as a budget wawach kata ni ntiere gi budget mari e odi, kata mama nigi budget mare e ode. En gi budget moko ni siling 1,000 ni en mar chiemo nyaka giko dwe. To inisekete kaka budget, to gimoro nyalo timore e kore ma kata tuo moro bi ma koro iwach ni koro mondo agol pesa ma gineni. Koro wan gi budgets
mwaseloso ma fixed, but ka nitiere gimoro ma wang'eno ma agent to nitiere kuma wanyalo gole budget, en mana transferring, but of course ni koro ing'e ni ka niloso budget to niloso ni ma itimogo ma to ma itimogo ma, koro migolo kocha machielo migole no nyalo hinyore, but ok tiene ni koro diwe kamano. Koro wan as a dhano wanyalo neno ni kai priority is better than the other one, wachor priority mara from here to the other side. Erokamano, wadhi break matin mondo modh pi matin ka wadhi uchuko magwala kang waduge telo mara donyo koro mga juang wadhi chako kachiel kod somo ote magi ka bende pod wan kade kachiel kod mwashi modhi nyiso ni to chalo nade kata budget ma igani gidhi nyiso ni to ang'o moketi kacha kata geno mane ma bende ni kaka jadak ma Kisumu onengo beni bedo godo. Med kete mane Nyangaga TV wadogo bang sama chuok. Ma en Duond Onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Waburo wach. Kaka oganda, Watuak. kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo, Mbaka. kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere, kod nyithindo. Wanono weche mag Siasa, dongruok kaluo. weche mag ohala, Somo. arita kwe, Pur. e kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok YouTube, kod X at Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Ma en Duond Onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Ma and Duond Onagi. Ma and Duond Onagi. Mana kamano nyakoro mga juang kamora mara mitira kautulo makende marua kikende tilo no maogika tilo no mara riyo mapodwan kande kachiel kod chairman katamana Jakom City Board ma Kisumu nyakoro mga juang kenwago kode mbaga kande kunyiso nito chalonade. Mheshimiwa nitire gino mabende Uganda wasebedo kande kachiel kod jia chila ria dek wechego mago menda kata mochoko revenue collection ma Kisumu County udhigo nade? Choko mar omenda wadhi go maber,
except ni mondo wang'e ni to omenda michoke city gi chal nadi. Omenda michoke city ntiere miluongo ni mondo city oti maber or county oti maber, ntiere kiwango ariyo magiyudogo pesa. Number one, en pesa moa e central government. Mano pesa ma government kelo direct from central government mondo biye county. Then kosechopo e county to nitie mipogo mabiro to dhie various municipalities kendo city itself. Koro mano pesa mokwongo. But mar ariyo en pesa mwachoko kaka kuom jomodak within the city. Kuom jomodak within the city gintie pesa monego bed nwachoko. Kwasechoko gin pesa ma watero gi the exchequer, then kendo the exchequer matiene ni the agulu mar county kendo duokonwa moko matin ma mondo bende wachak watigo kuom county marwani. Choko pesa ok en gima yot. Especially miluongo ni own source revenue. Own source revenue prende ni pesa ma wan go kai kaka michinya jochiro ichalo juoge chiro, mano part of own source revenue. Pesa ma joma timo parking within the city, mano own source revenue. Wan gi joma timo collection mag pesa ilago, to kwasechoko gi to onego water gi agulu mondo wang'e ni wachoko pesa machal nadi, then kuom pesa go nitie makindo waduogo watiyo go ne oganda modak e city makama. Ok osebedo mayot nikech choko pesa en gima tek. Mokwongo yudo oganda ni ikwayo gi ni mondo ging'e ni onego bed ni gichoko osuru. Samoro gin gi to ni gichoko osuru nikech ang'o. But en jukumu marwa ni mondo wa convince jowa ma odak ka ni ka ichoko osuru maber, igolo suchi kata idhi e chiro migolo osuru, mane gima watiyogo mondo wachak watim go services ma ibitimoni. To nitiere jomoko ma gin kata for example ka gidhi e town gin gi matoka, onego bed ni gigolo siling 100 mondo gipago matogi. To gidwaro ni mondo gilos gi joma timo usuru gi. Kar mondo gichul siling 100 no to gidwaro ni mondo gikaw kata matin siling 20 ma gichul jogo kata 50, to bas modong gipogo gi ng'ano. So ok en gima yot. Watemo mondo wa convince jowa machoko usuru go na behalf mondo gibed joma straightforward, ka ging'eyo mage gik michulo go masach gi kendo mage gik ma watiyo go mondo watim go service ne ji. Koro watemo mondo wa convince jogo ni wachok pesa ni mondo bed maber. Osuru ma own source revenue ni kaka waseng'iye kendo watimo ne budget, onego bed ni wagolo wachoko e higa ka higa siling bilion 3. But nyak mwantie ni osebedo kok wachoke maber, wayudo ka okochop kata bilion 1. To wasetemo kaka nyaka njo wadonji mondo watem ni ere kaka dwatim mondo osuru ni choko mwatimo ni ochorre moloyo siling bilion 1 mwachoko ni. Waseneno kwadhi maber to pok wachopo kama wadwaro. So choko no osebedo matek, to wadwani mondo walos gi jopiny mondo giyie golo such gi no kaka idwaro, kendo gi jowa mwatiyo go bende make sure ni gima oorgi mondo gichoko suru gichoke kendo gikele, nikech mane ma pesa mamiyo watiyo go ne jopiny. Mheshimiwa, jopiny moko wacho ni mibadhi ni e sector ma city board. Mane nyalo wacho nang'a kendi bende sewinjo gino ka oganda moko wacho kachiel kod jotelo ma bende tiyo e county. Mibadhi to ntiere e piny kate. To kiwacho ni city board to ken city board nikech city board en a group of people ma ji 14 kende. Koro joma tiyo no e city gi ema nyalo bet ni ntiere mibadhi, to kinya wacho ni jo city board. Be usefwenyo isenene mibadhi kaka chairman matimore e yor choko osuru ni? Asenyisi kaka for example kata in ok ang'e ni in gi mtoka kata chalo ng'ama nigi mtoka. Samoro kidhi e city kanyo to in mokwongo inyalo bet ni kigolo siling 50 to nego bet ni igolo siling 100. Mano en mibadhi. Koro mibadhi ni en kamoro amora ma en kuom jomonego bet ni golo osuru, kumonego bet ni joma choke, kendo kumonego bet ni joma kane. So ok dawachi ni mibadhi onge, mibadhi to ntiere. To kwa nyalo temo ni jo stakeholder adek mawacho gi, joma chulo osuru, joma kawo osuru gi joma kano pesa mwasechudo te mondo ng'e ni kik giket mibadhi, nikech ka mibadhi nitie to ok wabitimo chopo kama wadwaro chope, gichoko pesa gikane maber, gitiyo ne jopiny maber. So mibadhi tang'e ni nitie, to dwani mondo wate wang'ire mondo wane kaka wanyalo duoko piny mibadhi mantiere. Mama useneno kaka idhi geng'e? Wasetemo nikech ng'eny gima waseneno
ni ka waketo digital system, digital en tiyo gi lony manyasani gine manyasani mondo wachok go pesa, mondo ka watimo kamano to wa make sure ni Steve mobiro ni waneno kuma mtoke opak kendo chulo, embe oneno no chule direct, ok omiye ng'ato, to pesa mochulo yo manyasani ni go dhi straight e bank mok kal through ng'ato, nikech dhano ema otamo kata Nyasaye gi gini. But ka koro wanyalo temo digital system, nitiere systems wasetemo keto kendo wamedo temo keto manyalo bet ni biro konyowa mondo mibadhi ni obed reduced. une in charge mag accounts mag county? Nitiere accounts manyakoni ne governor osemiyowa ni mondo wa manage magin 4. Kuom 4 go wane man gi account mwaketogi. To nitiere moko mapok obiro e city kendo wakwayo wageno ni governor biro miyo wateko mondo wakaw responsibility mar yore go te mondo obedie city, wane mwachok pesa go. Wachone nitiere okay, ma inyalo dwoko mana ka isawa godo, nitiere iwacho ni accounts mopogore opogore ma bende samoro omenda gi donje, ma iwacho ni ma en account ma kachulo to wacho ni ma Kisumu county la karen account mar ji giwegi. Ni pesa lal e county kan oganda to chulo, lakini koro pesa lal mana within jotelo ka. Ase koni ni nitiere je adek, nitiere ng'ama chulo pesa ni, nitiere ng'ama kawo pesa, nitiere kumikane pesa. So kane pesa emiluongo ne account gi. Account gi mokwongo ing'eni account kata mana in kaka ng'amodak nyaka ibed gi account. Wan gi account kaka mare planning, kidwa gedo wakoni account ni wadwa ng'eyo ni to ere kaka collect pesa o collect ma. So wan gi accounts mopogore opogore ma onego bed ni obetie. Tema sewacho niya nitiere kendo wang'eyo to watemo mondo walor kaka mibadhi nyalo bet kuonde accounts gi. To account ok en achiel, accounts tie mopogore to lal to ok ni lal e account maintenance kende, olal kuonde mang'eny. But watemo mondo wadin rode ma pesa gi nyalo bet ni lalie. Kibuye na achiel kuom chiro maduong' ma bende ang'e ni kelo ne Kisumu county revenue no maber kabisa. Nitiere ywak achiel ariyo adek mosebedo ka timore Kibuye, bende usewinjo wach Kibuye ni to chalo nade, kata achiel ariyo adek mosetimo chiro no? Wach chiro markets. Markets gin sources mag revenue mang'eny ma bende wara expect ni wayude revenue. Ma in Kisumu ka wan gi chichni mang'eny, Kibuye en achiel kuom gi, Jubilee market en maoro, Uru market, Chichwa ging'eny. But chiro ma ntiere maduong' ma sani wacho mar Kibuye ni en adiera ni wan gi ywak kuro. To kaka ne wa manage chichegi, wan gi market management committees. To market management committee gi ne wamiyo joma tiyo ohala within chichogo mondo gi organize kendgi kaka joma tiyo kanyo mondo bed ni tiyo. To nwa sign kodgi memorandum mondo ginyiswa ni kawuom pesa ma gichokogo, gichoko mag parking, gichoko mag juogo, gichoko mag nitie mang'eny ma gichoko. To kuom pesa ma gichokogi wan bende wawacho ni kuom unu managers market management committee to unyaka ukelnwa pesa marom kama, nikech wang'eyo ni onego bed ni u collect pesa marom kama. To Kibuye ne ntiere market management committee, to MOU margi manene ntiere nocho olaps dwe mar 10 2025. Koro sani watemo make a new management committee, to gin gi ywak mang'eny, to kata ywak mantiere go gin ywak nitiere kama pesa nitie nyaka ywak bedie. Nikech kata management committee no nene wawene gi choche ni gi manage, wawene gi juogo ni gi manage, ne wawene gi parking ni gi manage. To ywak mantiere ok en ma blame management mar jo city board manage gi ywak kata ne jogi mantiere maran gi as a management committee. But kiwacho wach Kibuye, sani wan gi plan mar gero a new market ma Kibuye. There's a plan, makata there's a government department moseyie ni dwa gero nwa chiro ma Kibuye no. Masani odwa beto gorofa kendo odwa beto, waseketo mana kata mana ng'ama dwa gedo nyocha wasebeto gi tender document mosebedo open ni mondo wayaw wager chiro manyien. Ma chiro no waparo ni biro kawo 15 months mondo wagere. Koro sani ka wachako gedo waparo ni wabiro chako gedo dwe mar 10. But mondo wachak gedo bende wan gi changamoto kubwa, nikech joma tiyo kanyo bende kikonegi ni mondo giwuogi mondo wager
gin mana gi to ni ok gidwar ni mondo giwuog kanyo. To wanyiso gi maber ni wan gi plan mar gero chiro ma modern kendo mar gorofa mondo gibi gitiye management biro bet mayot moloyo. Koro wan gi plan mang'eny mar Kibuye, to ywak to nyalo bet ni nitiere kata ang'e ni nitiere, nikech kanyo nitiere joma dwa noti, nitiere joma bende mi management ni mondo tim, nitiere joma choko osuru, to nitie joma ok dwar bende golo osuru go. To joma bende waketo kanyo go bende nitie pesa madonjo negi, kendo kaka ung'eyo ni kama pesa nitiere to ji larruok nitiere. Koro mano e plan ma wan gi Kibuye, kendo wageno ni within the next 15 months chakre October wabiro bedo ni wasegero a modern market for jo Kibuye ma joma tiyo Kibuye. Magi sani onge telo matiyo mar Kibuye noserumo. MOU mane wan go noserumo kendo watemo timo planning, to ok nyal onge ng'amo recognize kaka Jakom kanyo sani MOU no nose lapse ma ok onego bed ni nitiere ng'ama tiyo, but pok wa replace nikech wadwaro ni mondo ka wachako tich manyien gi new market wabiro keto a new structure. The new structure wabiro dwaro ni mondo bed chon ne wan gi market master ma report ma en employee mar jo municipality. Mane mabiro bet gi joma bende konye, city askaris biro bet kanyo, joma timo cleanliness biro bet ma report, to pod wabiro bet gi representative mag joma uso kanyo. To wadwa ni mondo wachak mano ka koro the new project osechakore, nikech sani to ne waneno ka pod onge tiende mondo wachak gi a new system. But aparo ni from the new time ma wabiro bet gi chiro manyien, wabiro bet ready mondo waket a new group mondo lead kanyo. Ywak mantiere ne jo Kibuye gino momiyo ka gidwa ne gidar kanyo en ni gipenjo ni to samudwa golo gi kanyo ne udwa gero kanyo, utero gi kanye? Mano to en adier, to gimancha wase plan kaka joma rand ginene nitiere. King'eyo Uhuru Market, ing'eyo Uhuru Market? Opposite Uhuru Market nitiere kar jo railway man kanyero manene ute ne nitiere go. Wa plan ni mondo ng'eny gi obi odhi oti kanyero for a time being. So mane plan ma wan go, but of course ing'eni gimoro changes moro amora mabiro ji okaw gi positively. Koro wakwayo gi ni sama wan ready mondo gi move wabiro nyiso gi kendo wabiro plan negi. Ng'eny gi wadwa ni mondo odhi kanyero area mar opposite Uhuru Market, to moko kuom gi wabiro keto ni mondo ti inside Uhuru Market. To obiro bet mana for a time sama pod wagero chiro manyien kaka wadwa plan mondo wagere no. Ma negi kwayo margi bende ni sama igero Kibuye to negi bido side achiel to gero side achiel, mano be nyalre? Ing'eni sama idwa tim construction, kata kigero odi ok yot kigero ot tidakie, nikech samoro idwa ni mondo igera gini dichiel mondo ting're machielo, obiro bet expensive ka jomoko tiyo kamano. To gisekelo kwayo ilano, to wan bende watemo nono mondo wane kanyalo tiyore, to wan dwaher ni mondo gi move mondo wawene joma biro tiyo, contractor mabiro tiyo oting' tijni dichiel. En biro interfere kodgi, lakini wakwayo ni mondo giyie gi move kata ka en mana for those 15 months mondo kwa duogo kanyo to waduogo ka koro en chiro ma modern mondo wane kaka wabiro tiyo gi chiro mar Kibuye. Watiko weche mag chiro ni nyalo mule gino matin bende wach mar stage ma Molem. Among development ma wasebedo kwa chano for ginenen parking mar gari. Stage ma Molem nowuok kuom paro marwa ni main stage ne en stage mane wan go achiel kende e town ka. To gima notimore ni the stage no, main stage no ne overcrowded, kendo nwayudo ka ne koro mtokni ok ne nyal donjo kanyo te, moko ni neno ka park along Kisumu Boys. Koro ne waparo as a city ni gima mondo watim wabed gi stages mang'eny. Ne watimo iwaluongo gi ginene ni satellite bus parks. No waparo no wabed gi apart from main bus park wabed gi bus park moro Nyamasaria, wabed gi moro ginene Mamboleo, wabed gi moro Otonglo, kendo wabed gi moro negin kwene ang'wen aparo. To kane waparo kamano ne wabet mwaloso gi jo World Bank as part of our development partners. Mano miyowa pesa.
ni mondo wager go satellite station. Mano wachako gero ne en Mamolem. Mwadhi nyime manomiwa pesa almost 150 million. Mwagero kanyo kabisa mobet maber. Kano chopo sama ni koro wadwa dar mondo wadhi kuro, to jomoko nodhi e court. Kano dhi e court, to court no suspend mondo kik wadar ji. To gima ne giparo ahinya joma nie main bus park go, ne giparo ni ka koro wagero stage machielo, to koro stage mar main bus park ne wadhi loro. Mano e misinformation mane nitie. To wasenyisogi ni ne ok walor, ne en mana mondo wa spread bus park gi, mondo koro wabed gi bus park gi parks mang'eny, mondo kik mondo congestion obed e town. To kane chopo kama ne koro gidhi e court, to court no suspend movement. Ng'e wach court be ok inyal ng'eyo. To within that time nokawo sa mang'eny, mokawo higni 2 kapok wasettle wach mar bus park Mamolem. To within that time eka jopiny moko bende jomaundu nodhi mo vandalize market bus park Mamolem no. Makaning ne nidhi kanyo kata mana dweche 3 mokalo, ne gimuko gik moko te, gate ne gimuko, ute mane wagero kanyo ne gimuko. Mane obedo ni ne vandalism obet ma very bad. Koro nyocha waparo kendo gavana wa oseketo kuomwa teko ni nyaka wayaw bus park no. To nok wanyal yawe kapod ne ntiere court case. To sani wadhi nyime gi court case kendo nyo wase repair kuonde matindo tindo, kendo World Bank bende keto kuomwa pressure ni nyaka wayaw bus park nikech pesa gi osetiyo mang'eny. Koro wasetemo ka ng'eny jomotamre ni ok wadhi Molem gin joma nie Central Bus Park. To jomolem ng'eny ji jomasaria to dwaro ni mondo wayaw kuro mondo nyithindgi gi wedegi kata gin bende giti kanyero. To walemo kendo watemo ni mondo wach mantiere e bus Molem no ochop gikone mondo wayawe mondo gibi giti bus park 2. Bang' ka gisetiyo kendo wabro yawo moko ma wacho nigo, wabro dhi Mamboleo kendo wabro dhi Otonglo. To wan gi geno ni wabro yawo bus park no machiegni. Ngur nitiere ni e wechego mag landres mabende ne wacho kacha cha, nitiere ute moko ma ni milimani kandi ma allegations nitie ni chulo pesa moko winjore ne chul. County lalo pesa e ute mag sirikal ma milimani. Yes, ute mag sirikal, ute mag county nitiere mang'eny. To nitie kuonde moko ma bende nonego bed ni kimi ka ng'ama odak to onego bed ni chulo rent of a certain money. To ok mano kata milimani kende, kata Arena kuonde gi wan gi ute man nitiere joma nokawo ute gi chon. Rates mane gichulo kaka rent ne tin kabisa, to kwasebedo kwa choko kwa loko nengo gi mondo bed commensurate gi nengo masani. So en adier ni ute moko nitie joma odakie to rent ma gichulo tin kabisa. To kendo jomoko ntiere mabende nodak e utego, to wuonegi ema nodak kata kwaregi ema ne ni kuro. Koro ka gin kuro to gin pod wacha ni pod gin joma ni chon go ema pod ne chulo ga rent go. So ang'eyo ni mano ntiere, to kendo watemo mondo walok up to date, wabed gi record ma kare kuom jomodak kanyo, mondo kendo wa value utego, mondo wang'e ni to rent masani onego bed ni pesa di. So mano en gima priority marwa kaka city, ni rent mwachulo kuom ute mag county gi mondo wa regularly wa check mondo wang'e ni rent michulo be en ma correct amount. To wabro timo kumano mapiyo mondo jomodak kanyo ochul rent ma wang'eyo kaka sani, kendo jomodak kanyo obed ni gin either joma tiyo ne county kata municipality, kata gichulo rent directly ne county kata municipality. Wacho na gimoro kane nitiere jogo manondike county ma samoro deal kod gibedo matek. Kela penjo moro kane ni bende nitiere samoro ukatelism kata mana ka tele sirikal ma samoro mono utiju kaka jogo momi tich mondo mi otim kalure gi kaka connection mar gin godo e sirikal kandie. Mathiro dongruok kata mana mono ucholo chenro magu. Mago to ntiere mang'eny, nikech kata kaka wawacho wach Molem, ntiere joma gin kar mondo gine
ni ka wayawo gigo to en tich madhi konyo jopiny to gitamore atama ma giwinjo ni gidwa dhi. Kata last week ne wabet gi meeting ginene Grace Onyango social hall kanyo, to joma ne biro madwa gowa gi kite, gigowa gi kite ni ang'o momiyo ne wan ga balawanga gi stakeholders mang'eny, ne jomolem ne ni kanyo, jo main bus park ne ni kanyo, to gibiro go giwa gi kite ni ok gidwa ni mondo yaw bus park. So of course kama tich nitiere joma ok dwar ni mondo tich odhi maber. So mago nitiere joma nitiere mabende ok inyal wacho ni gin joma o represent jomoko kanyo, to gin gina joma ok dwar dongruok. Yani cartel oingo nyaka executive. Ing'e ni cartel gi gidhi e yore mopogore. Nikech kata cartel ni ka osedhi e court to koro kata ka en executive ok didhi mondo iwach ni court tidhi e nang'o, nikech en process mantiere, en osedhi e court. Ok inyal wacho ni an executive, an governor, court gol wach ni e court, nyaka ilum na chik court no. Makata wach mantiere gol ilum na chik court no, to bro kawo time. To kendo gima monda wachi awi adhi wil koka wacho, jothurwa ohero wach court kabisa. Kata gima tin monego bed ni wabet abeda piny kodi to waloso, to bro dhi e court, to gir court no bro kawo a long time. Bro kawo a long time. Makata kawuono onego bed ni ane court sechegi mondo wa address issues moko. To gin gik matindo, nikech ng'ato penji ni ang'o momiyo idwa loro bus park, ang'o midwa kawo odni, kar mondo ibita pimo ni malong'o to in iseringe court. You know, kora adwa ni mondo jothurwa bende wabed ni en gima wanyalo bet kaka koro wabet kodi wago mbaka ni. Ka nitie gima ok iwinji to wawinjo to wawacho to waloso. Ok ni en mana ringe court sate idhi chulo pes lawyer, idhi chulo pes gik mang'eny kendo wadhi kawo time. Koro gik mwase lose kaka koro molemno, kata court ok bi chulo. Ng'ama nodhi e court no bende ok bi chulo kata mana lawyer ne mondo one ni mondo watim ang'o, watimo makosa mondo wadonji wawe nyithindo donje gineno. So nitiere cartels mabende ni kato moko kuomgi paro ni ka gikelo chung' e dongruok mwatimogi to nitiere joma nyalo dhi loso kodgi omigi kata omuom moro kata mondo ka giwe weche magitimogo. So cartels go to nitiere, to wakwayo ni yawa jothurwa mondo wakonyre mondo wadong gweng'wa ka Kisumu. Mae Kisumbwa onge ng'ama nyalo biro koa oko mondo konywa gere. Erokamano do mana gi penyo matin kato warwako kacha nyadendi bende owacho achiel ano ko represent kacha joma tindo Gen Z. Nitiere gino mane county assembly no chugo kacha duol moro miluongo ni Haddock committee. Isewinje? Yes, ang'eye kendo ambe na attend Haddock committee. Achiel kuom resolution mabende ne gigolo kacha cha ne gi luongo jogo mabende samoro ne mibadhi achiel ariyo adek ne mako kachiel kod nyinge jogo mabende ne giseyudo. Achiel kuom gine en city manager Balawanga mane giwacho ni mondo mi koro professor ogole oko mar tich nikech achiel ariyo adek ne miene. Inyalo wacho nang'o e wachno? Haddock committee ing'eni e dongruok mar city wani nitiere stakeholders mang'eny. One of them and the executive and governor gi jok motiyogo ma executive kanyo. And the other one is the assembly mineno no gin bende gin gi duol maduong' e running mar city ni. Then of course the third one is the city board mabende run the city. So kane gi form Haddock committee, ne en committee mondo ng'iyane ni to dongruok mar city kata choko ma wan go e city gi dhi nadi. So ne gin gi right mar form of the Haddock committee, to gin bende ginene gik mane giyudo e Haddock committee nogo ok wanyal wacho ni en 100% correct. To ka ng'ato bet as an individual to accuse ni Steve in jakuo, ok dwa wacha ni kaka biro Ken an chairman talungo Steve ni jakuo, to koro nyaka bede ni jakuo. Nyaka wanon ni tang'o miyo Ken ni olungo Steve ni jakuo. Steve notimo ang'o manokawo to ng'ama nonene, you know. So gik mane giwacho go ok wanyal bet as a board, kata mana governor ok nyal bet to wacho ni gik ma jo assembly wacho gin gik madie. So wan bende ne gindiko report no modhi ne governor. Ma governor nigi right mondo onono bedi pendi kaka jatelo mondo ng'iyane ni gik mane Haddock committee wacho gin adier koso gin adier. Ni mondo bende kata Balawanga miluongo no en unemployed to bende en dhano, bendo miye mondo en be o respond. To an kaka ng'ama ne tiyo kod Balawanga report kuome, ok anyal yie ni gik mane giwacho go en totally true.
to da ambe waseketo committees ma bende be ong'iyane ni to gi adier mar weche mane ni jo ginene owacho go ginang'o nikech wan bende ne giluongowa as a city board ma all my city board members ne wabet ma ne gi interrogate wa so nitie gik madier nitie gik ma bende pod ok wadwar yie ni gin adier nikech wadwar ni mondo obed investigated kapok wayie ni gima ne giwacho go is the sole truth. So ok wanyal blame ni gik ma results mane giyudo go is the right result to nyaka wa gavana bende ng'i ni to odwa timo nang'o kuom gima ne jo ad hoc committee no yudo. Contractors by wako ok chulgi e yono makare. Contractors ten gima iluongo ni pending bill. A lot of contractors nitie ma pok ochul. To ok dwa wach ni gima joma pok ochule en abalawanga kata en the city board. Pending bills gi contractors nitie process maduong' ma gibedo go nominated. To ka gisebedo nominated nitiere kaka evaluate tich ma gitiyo kapok ochulgi. So en process mamoko nitiere mosebiro from a long way back. To wang'eyo ni nitiere pending bills. Watemo as a county and as a board ni joma nigi gowi go mondo wachulgi. To pesa go ing'eni biro kidam koa central government to watemo ni mondo chulgi. To ok obedo mayot nikech osebedo gowi maduong'. To kata mana government nigi gowi kata wan nigi gowi to ng'eny pesa no wakuro to watemo mondo wachul jomo setiyonwa contractors mosetiyonwa kendo wang'eyo ni in the long run ibro chulgi. Erokamano pina mogik tam mar Professor Anyang' Nyong'o koro kayo kata koro rumo. Un kaka committee kata mana city board mabendo osebedo katiyo gi professor. Gino mane ma un godo kose un gi luoro be unono ka kamusekete city ni ponono ni odhi e lwet ng'ato be unono ka odhi mbele kose dwaro ng'ama chalo nade? King'iyo county ma Kisumu ber ma governor osetimo ng'eny moloyo counties mang'eny. Kata ka iwinjo joma loso about performance mar Kisumu city, among other things, it's the cleanest city, any city maler moloyo cities mang'eny. To kendo the devolution, kako se kelo devolution to the kaka devolution dwaro mondo tim, Governor Anyang' Nyong'o mosetimo maber moloyo all our governors mong'eyo. One, en be nondikowa, to podo term mare bro rumo 2026, one to term mare bro rumo 3 years later, wabro yu agende nikech en oseketo kelo pogruok mang'eny e city ma Kisumu. To change is as good as arrest. Governor osetimo kar mare, pod otemo timo pod en gi 1 year. Ok dwa wach ni en kende monyalo tiyo kende e county ka. Ng'ata mobiro ka nigi chuny mar kelo dongruok, wabro rwake, kendo ang'e ni obro kelo. Gini chalo relay. Relay en ng'wech miringo tikawo kede tichak imiyo ng'ato to chore mbele. Ma governor osetimo mare as a city mabro rumo to wasng'eyo ni the portion manotimo e relay mare ni osetiyo maber. Kendo osetiyo maonge bibadhi, kendo osetiyo ka omiyo otimo kaka constitution dwaro. Devolution ni osegolo, otimo, pok otieke te, but ang'e ni obro time kaka devolution dwaro. Koro wasepuoyo kabisa kaka governor osetiyo, to pod otem kaka odongi 1 year no, ang'e no bro chore kaka onego chore, to ng'ama biro bang'e nigi challenge maduong' nikech osetiyo maber. Koro ng'ama biro bang'e nyaka ne ni en gi wuoche ma governor oserwako ma ok pong'o yot. But ok wawach ni onge ng'ama nyalo pong'e. Ng'ama biro pong'e no nyaka biya ka wang'eyo. To wan ema biro yiero ng'ama biro. Wan jopiny ma jo Kisumu ka ema biro yiero. Nyaka wang'i ni ng'ama wabiro yiero ni bende waparo ni biro tiyo maber ne jopiny. Kik mondo watim atima ni nikech nitiere gimomiyo wadwa yiero ng'ato ni an Steve adhi gocho ne ng'ane nikech nomiya gima kama. But wane ni obiro tiyo ne jopiny kaka jopiny dwaro. Governor to osetemo. Osetemo kendo wang'e ni osetemo. Koro kata kodhi yweyo to lamo ne Nyasaye ni oywe gi hawi. Ma en kaka wuod Seme, jalo mabende koro osetiyo gi wuod Kisumu. Legacy maduong' ma Professor weyo Kisumu County en mane? Legacy maduong' ma Professor oseweyo ni osetimo constitution kaka constitution dwaro. Constitution ne dwaro ni mondo teko gi rit mar jopiny oa central government kabiro
county government. To koa county government to dhi piny closer to the people, to the municipalities, to the markets, and mano en a process, and ene motelo kendo ene mo lead among the governors kuom devolution. To kama ne teko mane ji dwaro, ing'eni devolution ni osekelo ber ne jopiny, nikech pesa mane itiyogo malo kucho, koro biro piny ka. Koro kobiro piny ka, kata ka ochul ng'ato kato joma ni around kanyo bende benefit. To kendo tich mane piny ka waneno. The governor osetiyo matek, ma kendo se nyiso jopiny ni devolution can work. Koro mane en legacy mare maneno kosetimo maber ne region marwa ni kendo ne piny mar Kisumu county ka. Erokamano asom otemo achiel kandi kaeto wadhi break kaeto wadhi duongo ka be nyadendi ma bende koro tie city board kandi. Wan gi Atieno Karen wacho ni great chair, this is good breakdown. Jo Kisumu wawe siasa wadongre, waseyudo kony monengo okony jowa. May God bless the city of Kisumu. Kokamano erokamano maduong' ahinya. Wadhi yo matin kendo kang waduwe to mar ariyo to mar adek to koro tika chenyo kuom gajwang' medikete man Chuny Onagi TV. Ponono ngi ote tinyalo oronwa ote mage Chuny Onagi TV Facebook page, Chuny Onagi TV TikTok, Chuny Onagi TV YouTube page. Wadugo bang' sama chuok. Ma en Duond Onagi. Ma en Duond Onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Waporo wach. Kaka oganda, Watwak. kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo, Mbaka. kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere, kod nyithindo. Wanono weche mag Siasa, dongruok kaluo. weche mag ohala, Somo. arita kwe, Pur. e kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok YouTube, kod X at Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Ma en Duond Onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Ma en Duond Onagi. Erokamano maduong' ahinya kuom gajwang' wachako waduge tilono mar adek kendo kuom gajwang' kama wan kande kaachiel kod kendo nyadendi ma bende en achiel kuom rowere ma oyudo kacha thuolo matiyo e city board ma Kisumu. Wakawo thuolo makende mondo miye thuolo mondo yangre ne joka nyanam ni to nyakanye to otie lemo manye kuom gajwang'. Akawo thuolo makende ma musi ni iriyo nade? Ariyo maber. Wambo waneno ka iriyo maber. Wamor kabisa rwake Chuny Onagi TV. Waneno ka en gi sing'are mamalo. Erokamano. Ma kamera mari. Okay. Yagri ne ja neno ni gi nyingi. Erokamano kuom thuolo mumiya kawuono ne. An iluonga ni Vivian Akoth Otieno. I sit as a member of the City Board of Kisumu. As a member who represents informal sector. Winjo kilungo ni youth representative, but according to the Urban and Cities Act, waonge youth representative. But gi rieko mar governor no wacho ni ober kantire ng'ama tin manyalo
kelo a different perspective in the board. Kore momiyo governor no yiera mondo ibed as a part of this team. I am the youngest there. In fact, giluonga gani last born. Last born theko, but be akonyo. Yes. Iwinjo nade sami tiyo gi jok madongo mosomo man go teku mathoth? An experience maber. There are so many things ma sane wa alana and it's a good motivation. I want to be somewhere after this board. Koro kaka na awacho ni luonga ni Vivian anyaka rachwonyo kanam. Kamoro ni aya donjo gi kindu bei kanya dhiang'. Adhi kanam pala. Edho nam kocha. Professionally, I am an educator. I currently lecture at Sigalagala National Polytechnic. I major in chemistry. Yes. Ipuonjo bende? Puonjo. Okicham mana county kende? County ni ntiere, it's more of part time. Waroma for meetings. Koro tija kanye kuma ntiere. Kicham salary, cham allowance? Wachamo allowances. Nyisna ja neno nito a city board, management ma city board mabeni ntiere no. Migao mari en manager? A city board kanyo. Okay. A city board kanyo, as a member, antiere committees adek. Abede urban infrastructure and ICT committee. I abete audit risk and compliance committee. Kenda bete environment, sanitation and disaster management committee. Koro a committees gi kawa meet, we make deliberations, we receive the reports quarterly, like my chair have mentioned before. Yes. ICT committee ka en nyiswa ne tudongruok mage musekelo sector ma ICT ka. Kech sani bende ujende nigi wan gi lony manyasan lungo ni AI hapa ni gino belwar kanyo. Yes. Koro ICT kai we wase make some decisions. Ntiere kaka saniki ntiere Wi-Fi mantiere around the town. Inyalo ntie moko michulo siling a beach and you can access them for 30 minutes or in different parks. Koro those are some of the things that we have approved kaka AICT kanyo. Koro kaluore gi joma tiye AICT department city kanyo be watemo loso kaka monitoring how the city works. Ntiere cameras mar stationed different places. Koro they are real time. Kaka kada sami wote a street kanyo ntinga maneni kamoro. Koro cameras gi are real time. Koro jinyalo neno gi as they go. Other things are like nase wacho street lights gi traffic lights go. Traffic lights, yeah. Mago are some of the things that we approve. But we are also coming up with a system, a revenue system, just kaka chair nase wacho. Mabro konyo wa mondo. We cut off on this money that we are losing without knowing. We really want to maximize a revenue mwayudo as a city. ICT ka bende udil kachel kod weche go mag njore maneno mar tiyo gi wengi go ulongo ne wang dede. Cyber security. Bende nitiere jogo ma samoro se chwalo ne obila ne omako weche mag njore ma bende wang dede maguse mako. In fact, recently, Noah developed gimoro iluongo ni grievance management system. Makoro, if there is any issue that you have as a resident mar city wani, you can go to that website. You can decide mondi place your grievances either anonymously or you present your details. Koro kanyo. As the grievances are being registered, ji neno kaka jomantiere office. Koro can easily it's a matter that needs police attention to gichwalo mbele. In fact, I will encourage citizens wani mondo they make use. If you the website of City of Kisumu, you will easily find it as one of the systems that you can use. Watigi system no mondo konywa kata njore mathago wa city wani wanyalo konyere. Kingeyo ngato to you can easily put the register it in the system. In kaka achiel kuom rowere kata joma tindo kata mana youth department ma city board no ne rowere kata mana youths gino ma samoro nyalo yango negi mondo ging'e ma samoro gikia ne timore.
nikech of lack of information sometimes wacho ne strange gino ma onongo bed ni ging'eyo kata ma de gomb nyisogi. An agombo nyiso rowere ni tijegi kik wawene ni nitiere jodongo monego bed ni bet gi tijegi kata ni nitiere tije moket ne ji. Watem, we have all the capabilities. In fact, sani kidhi interview with we went for an interview. Kidhi interview gi jogi and you have all the confidence. Sani the society rewards youth more. Koro wabed jokma oero can push themselves. Wanyalo push ourselves mondo wangeni mae gima timre ka. We be on the lookout for this kind of opportunities. Wabede lookout mondo gikonywa wate. To gimabe ase realize for the 2 years mase bede board ni en ni sirikal gombo konyo ji. Sirikal oket ka mondo konji. But wambe kaka jo piny, wambe wane kaka wakony sirikal mondo konywa. E yore mang'eny nitiere inyalo luongo kata public participation tineno ka ji ok bi. Koka mano to giwene jodongo ema biro. One youth, we are the next leaders of the next generation. Koro watem, ko luong gik moko kaka public participation gi, we show up. Koro kwase show up, we voice our grievances and we air out our opinions to jogi dhi winjowa. Ng'eni ubayo mopogore opogore kata utimo benchmarking e counties mopogore opogore. Kisumu County keto kanye? E county wani king'io counties magwa to makaluogi. Toto makaluo to wan mbele. But kang'io counties moko ntiere moko ma we admire, ntie gik moko mabeyo mwaneno kuonde moko masiche moko kata kwa dhi kono kwa duogo to wabet piny mopogore gi Nairobi gi Mombasa. Mar irungu ni luongo nang'o? Murang'a. Yes. Murang'a is doing so well. And especially gi revenue collection, gi development. That is one county that we really admire. But gimone ginge kor bende niya, one more receive a lot of benchmarking, especially from different municipalities. Almost every week city wane, jibiro neno, kaka wadhi maber, kaka gidwa ng'eyo ni Kisumu ni, to en oendelea kama nango. Koro ang'o makelo gi neno Kisumu ka? Ino kine beru wan godo Kisumu. Kisumu ka wan gi beru mang'eny. Mentioning from how the streets are clean, how we don't have a lot of industries, but at least people are surviving. Kisumu is currently being looked as a tourism city. Most people just want to come and tour. So they want to come and see how they can also develop, how kaka governor no semi our own source revenue, how are we using it? Mondo gimbe gidhi kwa governor gi mondo omegi mondo we will be like an example. Erokamano maduong' ahinya. Kwatieko, ang'o mise kwa governor ne loro were ni mondo governor tim ne rowere kata city board chairman benika? Sama seche moko wawuoyo gi governor yo youths, what atemo mana encourage ni omi more youth opportunities kaka no miane. In fact, until recently, I think I was one of the youngest board members in the country. So it was a very big step. Koro komio wa those kind of opportunities, the youth feel embraced and welcomed in the county. Erokamano mana kwa tika waneno bende ka kata recently waneno ka cha weche go mag njore mag bende jidonje siasa mpogore opogore, to waneno ka gin mana chwe mathoth gi bedo kanyo, lakini joma nyiri to apane gi achiel ari adek. Inyalo nyiso yudhe wede gi nade kata ang'o ma kelo ma kata nyalo geng'e nade kiwuoyo kod gi load? Anyalo wacho ni kik wabed joma jo siasa tiyo kodwa yo marach kaka yudhe. Wanyalo loso pesa yo maber, wanyalo bet ki dongruok yo maber ma jo siasa gi ok owuondowa, because at the end of the day wayudo ni gitiyo gi kaka nyoro ji notho. Joma notho go jo siasa manooro gigo kata kiagi. Ineno. Koro ber ka waneno
bernia wadhi loso county wani nade, city wani wadwa lose nade, wawe yie mondo josiasa otiyo kodwa e yo marach. Kamano tagwero kamano maduong' ahinya koro Mgajwang', kawuono wan gi breaks mang'eny, wachak wadhi e break twaduogo gi jatelo watieko godo chenro kaeto wagono mano rito nyakoro Mgajwang'. Kamano ka thuolo makende magonero kamano maduong' ahinya, wamor ka imbe in e city board kanyo kendo itiyo tich maber. Wang'e ni chwalo wechego mag rowere. With wacho ni girwa tich. Yes. Nafase maonge tich to nitie do. Nafases ntie, we just push ourselves. Kik waluor. Temo, en mana ka temo. The worst that can happen is you will not get it, but who knows? You can get it. Just try. Ero kamano wadhi e yueyo bang' sama chuok wang' waduogo to waduogo kaachiel kod Jakom kato bende waluoro alwora chuok nyakoro Mgajwang'. Ma en Duond Onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Waporo wach. Kaka oganda. Watwak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. Dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma en Duond Onagi. Kamano nyakoro Mgajwang', akaw thuolo makende mar wakie tielo no mogik, mabende wakaw thuolo makende magoniro kamano maduong' ahinya. Kamano kuom ote magi michwalo wach kandi kaachiel kod thuolo mari mikaw mondo miket mana Chuny Onagi TV, kama bende wago mbaka kotenore kaachiel kod wechego mag dongruok mag Boma ma Kisumu. Wan kande kaachiel kod moluor Kenneth Nyaganga nyakoro Mgajwang', mabende ne go kod mbaka kande onyisowa kaka Chal kaachiel kod dongruok mabende gin godo ma Kisumu. Kamano bende ne jowa mabende ne to kamera kandi wan kaachiel kod japicha marwa miluongo ni Felix Omondi kaachiel kod nyadendi Maureen Oure kod Medusa machien luongo ni Nelson Mandela Okore. Kapok watiko nyakoro Mgajwang', wan kande kaachiel kod wendo ma kawuono. Ka watiko to awinjo kiwacho kacha ni unudong' gi higni 3 to gavana dhi tam maru ok mul. Tam mar city board kaka nitie act of parliament ma wacho ni USCA, Urban Areas and Cities Act, wacho ni the board onego bed 4 higni 5. Wan wadonje board kane governor ne dhi nyime, koro wadonjo ka entiere tayari, koro iko onego bed higni 5 ma wadhi higni 5 kore ka tam warumo. Ma kata gavana moro donji to kunyal yiengo. Ok onego bed ni yiengowa, but ong'e ni ka jatelo biro so onyalo dhi against constitution, but ok onego bed ni oyiengowa. Ok odhi against mudhi e court. Mano gima nyalo timore. But dwa wageno ni ng'ata modonjo tich onego bed ni luoro constitution. But koko luoro constitution to nitiere chike mabende nyalo chunge mondo luw constitution. Unu kao 2027 udhi ineno ne ng'ama onego kaw Kisumu county. Jo Uganda to chung' mang'eny. Adier mantiere en ni an individually an engineer to ok an politician. But aseko mbele kanyo ni un jo Kisumu ma nyaka uyier ng'ama biro tiyonu. Yieruru ng'ama nigi chia mar tiyo ne jo Kisumu mondo med gero city mar Kisumu. Wacho ni Professor Governor, Professor Peter Anyang' Nyong'o osetiyonwa maber. Koro wadwar mana ng'ama nyalo kawo baton no kuome katere mbele. Kik mondo wang'i ni en jakure nikech gavana nitie jaseme, koro kik wadwar jaseme kata wadwar jaseme. Wadwar ng'at mabiro tiyo ne oganda wa ma jo county ma Kisumu, especially Kisumu city, mondo ochor tich ma wadwa expect mondo tine jopiny maber. Une mon gi kura, rawere ma untiere ka unung'e gimudwaro, joma ntiere ka ubed gi kura kudwa yiero ng'at ma ok ni uyiero nikech nitie gima omiyo uyiere, to nikech ubiro tiyo ne jopiny maber. Mana diri ni go kura kako se dala sema.
An kura na mogik nyocha ne agoyo Nairobi nikech the last election na Nairobi. Koro sani akawe Iseloke. aloke kendo abiro goche Kisumu town ka. Mano Manyata. ber. Manyata. Igo ne ng'a gavana? Pod ok ang'eyo nikech ji pok owuok mochung', but ka giwuok maber ma gibiro yie to abiro ang'e ni abiro dwaro ng'at ma Kose sade okidwa mana wacho. well, sani ok anyang wacho nikech pod ok ang'eyo. Kata joma aneno ka pichni gi osewuok. Gikone nyalo bet ni ok dhi nyalo bet e ballot. Koro warituru ballot. Bas abiro ng'eyo. Aneno kipako mheshimiwa ma pinyna mogik, kipako mheshimiwa Nyangaga timo ber kabisa. To jalupne bende gima waneno kata gima bende yangore lela ne gitiyo gi jalupne yono maber kabisa. Jalupne bende chung dwaro komno. Uneno ka un kaka city board unyalo tiyo kode maber. An personally jalupne en osiepna. DG en osiepna. Kech wa romo kode kun mang'eny. Specifically kata meetings wan kode to bende wago kode golf mwalo kacha. Koro waromo kode kun mang'eny. Ma pod ang'eyo ni kata ko miye tich pod onyalo tiyo. Kaka ng'ama osebedo ka tiyo buo profesa. To ok adwar ni mondo nitie dhano mang'eny madwa wuok. Kochung' mobet e kura, ang'e ni en one of the capable people. To warit mondo wane ni kuom jok mabiro wuok gi nitiere ng'ama bende nyalo loye, ng'ama bende nyalo tiyo ka en. So kik mondo agone gine sana, but en ng'ama ber. Kendo ang'eyo ni to inyalo nyise ni odwar gimoro kose odhi adhiya dala gi gavana koso tema. Nikech en gi experience mar tiyo gi gavana, nyaka be ni nitie gik mosomo kuom gavana. Konyalo tiyo, to en tich matek. Inyalo DG bi mondo wati. Ko kamany koram ga Juanga ka thulu makende magoniro kamano maduong' ahinya kuom kete mane chunyna gi TV adundo jaluo. Tiere gino kapok atieko mabende agomo mana penji. Nyadendi cha nowacho ni city ji biro timo benchmarking Kisumu County maber kabisa, so many people. But gino mabende koro inyo Kisumu en wecho go mag njore. Un kaka city board, chairman ma city board. Utimo ang'o e duoko gigi chien? Ben gima nyalo ti ruma kabisa ne njore onge Kisumu. Njore en insecurity. Ne wasewacho mbele kanyo ni insecurity ok ni e lowa, but gima watemo timo ni mondo kata ka bed utieno, ng'eny njore en gima timore gutieno, but inyalo paro ni kata mana weekend ni njore mogo nitie matimore mana mag siasa gi koro. Ng'eny ne en njore mag siasa. To bende adier en ni nitiere jio mang'eny mosesomo, rawere gi nitie mosesomo to onge tich. Mamane makelo njore ahinya nikech gintiere to gidwaro kaka gikonyre. To wadwa temo kaka city kuonde ma wanyalo manage, wabiro miyogi, wabiro sogie mondo giyud gima gitimo. But above all, ok dwa ndik gi te. Wadwa create opportunity mondo gin bed kata ka gin to ginyalo loki ohala, ginyalo time tije giwegi. So wadwa temo kabisa mondo kata ka chirni igero, mwasegero no, nitie chiro mwadwa gero mar Kibuye no, nitie moro Kisian ma bende wasegero, nitie moro Otonglo, Riat market bende wasegero Chiga. So magi kuonde ma wayawo ne jogi mondo timie ohala. Kik gipar ni tich en mana tich mondiki. Kata ohala en tich, to wadwa create negi opportunity mondo gine ka ginyalo timo business within the city. Kendo government bende nitie yore mang'eny ma bende osekelo negi mamiyo gi pesa. Wan koro ka giyudo pesnigi, wadwa keto opportunities makata wabiro bedo gi training moko ma ginyalo ng'eyo kaka itimo gi businesses mondo gitim business within Kisumu. Wadwa encourage gi, kik gipar ni andika no kende tich ma ginyalo timo. Ohala gi gik moko ntiere mang'eny ma ginyalo timo. Erokamano nikech sa wachni mogik ka watieko. Wachna mogik en ni wasupport mondo wan kaka jomodak Kisumu City ka, wasupport mondo tije mwadwa tiyo ka, wakik waketh gik jo city. Nikech gik mwaketho go gin mekwa. Ka wadhi watimo vandalism mondo pesa madine wakonyo go areas moko, koro wa repair go gik ma ji otimo. Wadwa kwani mondo wan kaka jo city wabiro temo kaka wanyalo kaka jomonego bed ni provide services. To un kaka jomodak e city wa ma Kisumu, un bende utem ni gik moselosi ne jo city kik wayie mondo ng'ato wuog oko kata ng'at ma jirandwa kata owetewa ni ketho. Nikech ka giketho to tiende ni waketho pesa madinende wakonyogo extension mar tije wa giendi. Koro mondo wabed joma nigi nyiego gi girwa mwaseloso kaka jo city kendo mondo gibed preserved. Iwacho ni benchmarking
an kaka ja Kisumu, in fact nyoro wan gi meeting kendo wadwaro ni mondo watem chajo ji nikech every week nitiere joma biro neno tiwo maber. To tiwo maber no samoro kata an kaka ginena nono to koro wadwaro tok nikech rach nikech ing'eni kata in kilimo ng'ato nitie ber moro minyalo neno, ber moro binyalo kelo, but ng'eny ji biro Kisumu City every week nito jo Kisumu City gitiyo nadi. Ber mwaneno ka en nikech gavana mosetiyo kodwa maber kendo teko ma bende omiyowa kaka board mondo waendelesha tijwa mar jogineni en ber ma ji neno. Office kibiro neno office mosemiwa kaka jo city joiwora wara ni how come jo Kisumu gi nitie kata go office maber kama. So nitie gik maber ma gibiro neno, ler ka gineno kaka un jomodak kata samoro paro nikech pok idhi kata mana kuonde moko to wuoro ni darkness ng'eny ka. One of the cities ma ler opong'o, street lights ng'eny, masks ng'eny, kuonde mitime business ng'eny. So wasebet dhach maber. One of the second city board o third aparo. So joma notelo mbele na be kik mondo wiya wil mokapuoyo ni nitiere gik magitimo. Wan bende wakaw baton no wachoro ne jok machielo. Gin bende agone giero kamano kuom tich magine gitiyo. Koro wabe wayude kama entiere ni wamedo chure mbele. Finally, ang'enyi city manager, ji osewacho mang'eny kuom city manager kaka Balawanga. Tich city ok en tich mayot. Nyaka ibed mana gi thuolo nikech wan gi dhano 1,000,000 modak e city ni. To ng'ato ka ng'ato nigi paro mare ni kaka opare kaka mondo ti. Koro samoro nyalo bet manyaka inyon tie jomoko kitimo kaka ok gidwar. En tich matek to an kaka setiyo ga Balawanga osetiyo maber. Okapar ni wacha ni osetiyo marach as a city manager nikech nitiere joma osenyono tiendgi to nitiere jokuone mosetimo maber. To en tich matek ma ka ok itwe chunyi malong'o ok diti tij city manager ni. So wadhi nyime kaka board, wadhi nyime kaka administration, wadhi nyime kaka jomodak e city ka mondo wager city wa mar gine. Kendo kata mana jomo represent wa MCS benda kwayo mondo kudonjo ka to wati together mondo waneni wagero city marwa, especially 14 wards ma wan gogi mondo wagere as a city. Wang'eni ok sani wane gweng, one city. Wadwa gero city. Kata mana New York, kata mana city of Nairobi nochakore kaka gweng. To bang'e to rules nyaka beda makoro ung'eni ma in city of Kisumu. Ok di bola yugi kamoro amora midwaro, ok di ng'udha lao kamoro amora midwaro, ok di ika dhano kamoro amora midwaro. Nitiere chike ma nyaka govern wa as a city. Erokamano maduong' ahinya, wagwero kamano kuom twak maber kabisa kendo ang'eni golo odoke it jogo mabende ne pok ong'eyo gino mabende timore e city board ma Kisumu. Wan kaka Chuny Onagi TV wagwero kamano kendo wageno ni pod ibiro medo duogo mondo mi wago mbaka kendo watwage nyaka Ramgaj Wang. Erokamano bende nyadendi iluongo ni Nyangaga nyaka nam. Wagwero kamano maduong' ahinya Ramgaj Wang. Kwa kamano manitae chenro ni en Steve James aka Nyakwar Nyaronjo wan giro makawuono ne en dhiang' ariemba nyiedho king'iyo rangach. Uritu masane. Erokamano ahinya. Ma en Duond Onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda, Watwak. kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo, Mbaka. kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere, kod nyithindo. Wanono weche mag Siasa, dongruok kaluo. weche mag ohala, Somo. arita kwe, Pur. e kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok YouTube, kod X at Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo.